Yuaruok mapek omienje chiro matoi kadak makibra kinde mane ohala go obago yiero mag jotelo mabiro mako lemo opogore. Kweth ariyo osebedo ka yware ewi telo mar chiro no kuom thuolo malach ne ojimbo tulo mokalo kinde yiero no. Kweth machielo oramone yiero obalo kod chik mar chiro kendo ok gipuodhe kata nade. Kweth machielo chung' motegno kendo obago yiero. Yiero no osebagi muskiti matoi kendo gino mano onyuolo paro modhuro nochuno obila obi machiegni mar gawo rawere mane rik osechako lweny motenre kod yiero makamago. Hawa wanasema ikura ni legal aje? Sisi tuko na evidence, tuko na every kata, sisi tumefanya vitu kulingana na sheria. Mwenye atachaguliwa kati yetu watatu tunamuunga mkono, tuendeleze toi, tubadilishe toi. Tunakwambia Joshua aheshimu umri yake. Sisi tumemheshimu kwa hiyo muda wote alikuwa anatuongoza, tuko na shida naye. Yiero sane oseromo kendo sane osekalo. Nyaka wang'e ni office mane otelo sane osebede office no for 5 years. From 2015, in fact it is even about 5 years. And constitution mar toika wacho ni election owinjo bed ni itimo after every 3 years. Koro ka ng'ato wacho ni pokoromo sa yiero en to dwaro ni mondo yier karang'o. Kamano muonwa bod mondo ng'e ni jachiro wadwa mago kura kata dhigo kura ne ng'a onge. Ng'ama no biro uso na sara ne mondo ng'e ni en ng'ama dhigo ne kura ne onge. Gari ni nono yiero onge to. Matimre to iko kwa ng'e ni kech waneno gimoro machalo kura to ken gima ne wapango wan wegi en faction achiel mane opango wach kura no bila kuhusisha faction manitiere ma en chama nitiere secretary security ok nogeju sishagi. Wan wadhi mbele nyaka sama wayudo wach mopogore gi wach micha county omiyowa ndalo 5 mokalo. Kech wang'e ni wan waluwo sheria mar county. Ok wadwan wadonje chuodho mane ok marwa nikech office manitie mane jakome monego bene timo mpango mar election kaka nobedo kaka ne county government mang'o o direct. Yes.